Okay. To Ojiro nitiere wach moro mawuok kama omiyo kwan mar joma osegol kanyo chocho ji. Yes. Sirkal wacho ni adieri kibunda to nyalo bedo ni nogol gunia 19 mana kaka iwacho. Mak mana. Ni gunde moko ok gin ng'ato ma full. En ng'ato ma otong' diriyo. Koro gikia ni mago ji ariyo koso mago ng'ato achiel. Nonro ma nyaka yang negi ni ma ng'ato achiel kata magi ji ariyo. Unu kwano ji 19 gi kung'iyo mana gunia koso kung'iyo fundi mar dhano koso kutimo nang'o. Nikech nonro pod itimo nyaka sani. Man is a very good question. Wanawacho preliminary report based on physical examination. We await forensic investigation to be conducted. Okay. Makoro kata 19 gi umbe pod ok ung'eyo. Yes. Mak mana ugolo gunde 19. Yes. And out of this gunde 19, in the first ogunni mokwongo manogol on Friday, ne wan kod bodies ma wa half. Motong' diriyo. Yes, motong' koro mano dhano achiel. Yes. To nitiere moko manoduogo golo magin maful. To nitiere moko gin lwedo have decomposed to a higher degree. Ila koro body manyogol nyoro. Bodies ariyo mogol kawuono, one decompose kabisa. Mabende ogune chanino ka nini go wok. Osienyore. Yes. Koro chuno mondo koro watum an approximation. Nwach kata na bodies ma no goal on Monday. I think negin bodies ariyo. Negin bodies ma osa top kabisa. That's why wawacho ni enogunia to the assumption enango. Why expect mondo koro the homicide team kose tumo nonro mar kisayansi. To koro obiongis jopiny adier man kende. Makoro pod ok onya wacho ni namba gi rach, marubo ok onya wacho ni rach. To gin margi gisetimo karango because forensic investigation pokotin. Eka koro gisechako. Gichako gidhi godo mbele. To information no mar gimacho ne giwacho karango. Ingeni wabedo very honest comrade. Statement me wacho ma jok mang'eny magiluongo. Ne giluongo kata na ka bodies makwado gi poko gol teipi. Ini Kware. Koro ngiso ni government don't wacho ni wan kaka human rights organizations, wan kaka yudhe, wan kaka jo Kenya, wakwayo Sirkal mondo bedie ni chiwo information ma can be trusted, ma can be verified. Kendo information ma jo piny bende nyalo chiko itgi bacho ni awa. This is factual. Sani nyogi mako rawera moro miluongo ni